omenda ma ikete sectors moko ng'eny moloyo omenda ma ikete sectors mamoko kachako kod Osido. Joyce mano penjo maber ahinya. To gima japiny oripo bed ni ng'eyo en ni en involvement mare kata participation mare yo ma otudore godo gi sirikal e yo mar budget en mane. To ber kae en ni wantiere gi gimiluongo ni budget process. Manyiso ni kapok sirikal osomonwa omenda moket to nitie kama gino chakore ma en gima waluongo ni County Integrated Development Plan. To CIDP ni chik wacho ni obed gimiloso a timeline mar 5 years, higni 5, but within the budget process nitiere kaka koro ing'ade depending on the annual development plans. Manyiso ni en higni 5, but county omi thuolo mar mondo higa ka higa en gi nafas mar mondo jopiny otim gimiluongo ni annual development planning. To kanyo e kama koro japiny dware ni mondo ochak engage gi gima waluongo ni budget process. Mondo kaka iwacho maber ni kik bed ni sectors moko kata migepe moko imiyo pesa mang'eny to moko imayo pesa. Gima wasebedo godo gi problem en ni ka counties loso budget margi to nitiere kama gichope makoro japiny onge pichano. Ki japiny nyise ni ka wasetimo public participation, yani nafas momi mar mondo iket duondi e yo ma kaka sirikal dwani mondo los godo omenda gi kata mondo otim godo appropriation e county assembly, to kisemiyo wa proposals magi to wachni ogik gi kanyo. To koro bang'e realize ni beyond the public participation process ema wasega bedo gi problems kata gi shida. Makata mane national government, national budget, kanye kama ne jo chako twake. Ni ang'ono momiyo weche ma wamiyou mar mondo kaka wadwa ni mondo ukaw recommendations wa ukete budget ok e kaka utime. Ang'o momiyo kwa nyiso ni tax ni ok wadwa ni mondo uket to unudhi tukete. To pok waneno ka sirikal kata mana mag counties miyo japiny feedback malong'o. Omiyo dware ni mondo japiny obed involved a budget making process from the onset nyaka the last minute. To kaka japiny nyalo timo mae ng'enyne wase nkeche kata as we speak right now wantiere gi partnership gi a number of counties including Nairobi County to wakonyo gi mar mondo ging'e ni to gimoluongo ni public participation ni ere kaka wanyalo miye jingo kendo wanyalo miye teko. Omiyo wantie gi gima sani watimo gi counties mopogore opogore miluongo ni status research on status of public participation. To within kawa engage gi jopiny waneno ka counties ok tilia manani ok giket jingo e yo ma kaka japiny oripo bed ni bedo involved e kaka sirikal tiyo gi pesa gi. Omiyo ng'enyne sani wanyiso counties ni adopt gima luongo ni sector working groups. Manyiso ni sama watimo budget to kiwacho for example ni sector mar pi kiko beda gimiwache kamano lakini jogo ma pino and their main concern onge picture. Kwa wacho ni sector mar agriculture kata mana mar health kata mana mar infrastructure ti realize ni jokma sector no konyo ahinya kata bed mana mar somo okwane ka sirikal bedo gi database motegno makoro samitimo public participation to gimiyo godo jopiny gi thuolo mar mondo gibende gibi mondo gichiw patch gi kaka gidwani mondo sirikal o appropriate pesa go. Omiyo ng'enyne waneno ka jopiny weyo oko temo miyo ng'enyne samoro koko gibetie makata ji dhie maandamano nikech for example iwacho ni Siaya County nigi 9.7 billion to pesa ni wang'e ni ng'enyne sirikal yudo pesa on about 3 main sources. Equitable share my national government and then why expect ni counties biro bedo gi on source revenue mang'enyne and taxes ma jopiny machulo. To samoro yudo ka japiny pinyre ni to koro ere kaka andanga chul tax to service ni to ok ayud. Ema ng'enyne samoro kelo ywarruok ma waneno ka ng'enyne counties kata mana jopiny goyo godo counties. Omiyo public participation ripo bed ni sirikal miyo duond japiny teko mar mondo ng'e ni to pesa ma wase appropriate gi obed 9.7 kata mana 11.5 billion ma Homa Bay wacho gi. Source mar waza county en mane. To bang' kwaseyudo pesa gi ere kaka japiny idhi kony mondo ng'e ni pesa ni wakete on this angle to magi gik ma wadwa timo nikech samoro bende waneno ka counties timo gima waluongo ni white elephant planning or budgeted corruption. Gik manoripo bed ni oselos 5 or 10 years ago pod nyaka kawuono ikwayo budget. Kidhi Siaya County for example sani ne wan gi stadium mani losonwa from the first term mar Governor Rasanga
nyaka sani budget ma wacho ni pod inyiso wa ni wa appropriate over 70 million shillings, think is about 70 million mar mondo los godo stadium. But kidhi e stadium to japiny ok mi thuolo mar mondo ne ni to contractor noripo bedi tieko process ni by what time, to ang'o no modong', to ere the timeline mar gik modong' gi to dhi kawo pesa maromo nade. Omiyo ng'enyne samoro japiny bende feel ni pesa ikete budget to en pesa ma ok konyowa. Emomiyo japiny, given the lackluster nature of public participation mar county governments, eno take the law, anyalo wacho ni okawo chike lwete to chako organize maandamano, kendo koyudo opportunity mar mondo ong'any godo kendo mondo kel godo maandamano, to mano e samoro e dhok ma sirikal winjo. Omiyo dware ni sama watimo budgeting to counties, we advise them mondo gibed gi a common database, very basic, and there are mechanisms ma counties can put in place beginning from the village level, nikech kacha be wan gi structures tidhi nyaka ward level kama wane gi ward administrators mabedo appointed by the county government through the office of the governor. Then wan gi jo sub county administrators, then eka bang'e wan gi jo county nyaka ma local. Omiyo jogi te oripo bed ni ging'eyo ni to an e ward na kae ng'ano ma pidho dhok mag dume, ng'ano gini matimo ohala mar chak, ng'ano gini ma samoro gin jo boda boda, nikech sani bende wan gi process of formalization of the boda sector. Omiyo counties dware ni mondo bed gi budget gi database manyalo konyogi e yudo jogo ma duondgi matter seriously. Of course, all citizen voices matter, but nitie jogo ma interest mar je sector no, according to kaka waketo budgets magwa, is so higher to ginyalo provide very positive recommendations and avenues ma county nyalo tiyo godo in making the budgets much more appropriate. Iwacho kanyo makare nyanduku in bende karwaki etwa kod ching makawo nikech mana kaka winjo ko Osido wacho ni kinde ma counties loso budget mage adera nitiere pesa magi yudo kowuok e sirikal mamalo, nitiere mano magi yudo kaka equitable share ma katiyo kod ranyisi county ma Siaya aneno ka ne gi puodho kata bedo ni ne gi chwalo budget mano mar bilion 9.4 county assembly mano ma Siaya ne owacho ni koro budget mar gi en